Ba. Aneno plan go social media. Nyira tiyo wanya. Ukachulo MC, ateni luwenje MC jaocha, winje nyingi no kumi. Awinji ba. Ana huko Nairobi. Na travel kade shows Manyanza. Yes. Friday nago chosindo. Yeah. Saturday nago chokisu. Awinji. Sunday nago cho wanya. Ojana miluongo nyinge no. Nogo na simu. To kwaya kanyalo miye platform. Ka inya promote yani by imiye platform ma ji nyalo neno. Nyalo nenego. Location no beno dhi jano. To jano no kwaya rusa kantie dechi maneno kodo. Yeah. Ile kero platform, kanya tu ni platform nitie. Yes. Nogo na simu bwa yode kamoro ni usigu past pondo past nyamonye. Sisi kama ni nyamonye. Nilikuwa inakawe bondo, maana sambana makia bondo. Yeah. Bwa diko dinyake ya evenyu. Reality kanu nyiso ber no hanya saka dakie. Anangen samora kawe gi usigu nikech atere gwenge ma uhanya. Yeah. Sejego an ge plan mar joga mowuok from Nairobi. Mangen budget mar joga en kama. Yeah. O complain ji no di chiemo no ko di chiemo. Wachne no we sama ji dhi chiemo. Ka en kwaya platform. Nego kwaya chiemo. Nego kwaya accommodation. En nodwa platform. Mabe ana wuono kuna charge the platform. Maro ni gobeno mi gimoro matin mar expose ne jopiny. So no dwaro kata na we bino chulo gatimo ne marketing, no bino chula. Ni no kwayo chiemo. Mara le. Awinjo ko mention Nying kadori no ngado simbe kada no na mane blacklist. Umari kada ni ngoni sega lemo ga samoro kwa bayo kwa tiyo kamoro. Yeah. Pichi moa Elvis regolo pesa nin chuli mar tich. Inte bichulo. Ane machudo. Koro kanyo Elvis was not wrong. Ane menu beno manya kana do na chule. Yeah. So Elvis ne keno biro. Yes. Ane luonga baka gari magata faya ne kada gole usiku katere wanya. Nune beno chula. Ka koro tek kama. Eno with business. Koko yal mix business with friendship. Yes. Koro keto do business. Yeah, ka koro idwa dai a promote ichulo jaka transport. Koro ana wono kane watiko tich. Tanyi ubiro to penya to mano biro kodi ni anindo nango. Ko ne kata mana jatenda won poko penja ko maninde. Ini kwa platform ni amanya karne. Iwinja. Podaneti. Anyi sema ber ni keno ka drum set gi keyboard gi to sewuka. To manya anyi si way forward. Yeah. Reality man nitie ni kane watiko tich. Jatenda no tambre na gari dhi Nairobi. Gari dog. Akate no won dino dhi rooms mane wangado go. Kaka nende mane chande. Yeah. Ninyalo miro nindo. Awinjo. Koro kana ugocho na nado kanende anane gari no kanende gutino. Koro nanindo kane gari. Enongo miss call ne kariba dek. Mara ngwen kana goyo. Yeah. Amako. Tanyiso ne ba. Iyo matin. Kanga sego kwan na moro. Yes. Shughuli za jogi man go gipoka miyo kata sling. Kanga sego kwan ka chulo ji. Tavyo ligi moro. Yes. To duoka ni sawa. Yeah. Kacho punyo kawuone mno benya rome gi joga kawuone mda chulo gi. Kano anka jatuka chele magocho na negi mu Mario Post. Tapengi kora agocho ne santa pengi to koro ma ise kata nyinga ne no ano kwa chuli watima kota mlima kusimbini. Be expect ndanga miga slinga die. Kete no kwa platform. Go kwa platform no ko wachi no bitiyo. No kata kipenje onge kama no bete kwa pengi bo njini ko tiyo na.
adhi pesa makama ne onge manyiso ni en odwano bet mana otigi gi joge at least jong'e achiel ariyo ko wich ber koro yuda kone msitwa ma samoro biro machako sani gi onego gilan from ng'ato kaka Omari msiko nyango giri ma gin challenge mag tumto negatie but the right way mar manyo platform ok en moko scandal kata lando gine social media sani koro lus bire ana kade chule kesa kata nyinga koro ka chule to nyinga oseketo adi chule nango osemoi ne jopiny koro kena de chule nikech kota nyinga koro ade chule nikech nyutiyo na koro gin mokari mopogore wato koro te koro ana wuoyo kode sani bokwaya ng'uono ndeyo hizo ni ng'uono oko balu gima shida mantie ni jopiny noseng'eyo gima dhi mbele koro platform maber odino yo thumbe mang'eny kata mawuok piny gi nyalo luor tiyo kode nikech giluor ng'eny jathum mawuok piny samoro onyalo koso onyalo koso to kokoso mind mabiro wiye ni ng'ama kawo ne dhi landa ni nokachule madhi luongi ng'ane dhi tera LTN kata in samoro okachuli idonda ga lakini at long last nyaka inong' ni pesa ni to manade iyudo koro bed gi paro do wach ni bed ne nywa tiyo kawuono piny rumande wamiya ne nyaka tiadek ok ochula to manyo alternative ka en odwa banda pesa nyaka ja keyboard manyawo go Nairobi pok amiyo Wrestling to neno ne en ng'ama nyokwaya platform onego bed ni asechule obiye kakia ni kanyalo wacho nang' kanyo apare wadho pod wendo gi koro omanjo mong'eyo ne platform jan joga chulo ka chako tiyo Friday Saturday Sunday koka travel achulo gi Monday ka wa travel achulo gi Tuesday koro dino beno confirm ko Monday Sunday mwenye samanyo kwaya pesa no kata mana ilugis maban leader mawuono ban poka miyo pesa ne oja platform akoma ni ikori ja platform ver kara winjo gima notimore ba onge wach kamano jatend LTN Luo Trending Nation.